Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Amos hini renya kor mo gajwango kinyi ni makende kamora mora mentie eno kinyi ni rama jaber maruth nyasaye loso no amondo be wachakorad kodi odichingiri machin ticha ngwen tariken kanyo beach dwenero marario gaganario kod prario kod auchiel mor ma ariwre kodi kinyi ni market kod mindi marakane chake Color TV kod chako kod ruoth okan kenda ka indian tie kod anyawadwa Brenda Agenyo Brenda machiegni Color TV kinyi makawuono mose oganda jokanye na gwenge mopogore magiwuoke. Yes, agino kanyo ni chio makare kama morama intiere janeno mar Color TV. Kata ka ine county ni Kisumu, county ma Homa Bay, Kericho kama morami ine no wagodo. Tung piny Kenya koni kod kocha. Koni kod kocha do kanyo ni machiegni. Machiegni pacho nyakoro mongo jwan kinalo dudo wacho ni mayango ma e odwa. Machiegni pacho ma e odwa. Warwaki Color TV kinyi makawuono kiyenwa yie mondo mi wachak ni kod mago edo mabedo timbre e pacho ka indi gwengewa kanyakala koda pinje gweko maoko kama chako koda county ni ma Kisumu report koro yango ni moko kuom migepe gweko moko mag piny owacho mopogore ne oyuoro e sikul no ero mar Joyland mabedo yudore e Kisumu Central e sub county e Kisumu County gidoro makende mar go atho ne moko kuom jopuonjre mabende puonjre e kategori no ero kata kamano gisebedo ka gikalo e midhiero mopogore migepe gweko moting'o nada kima moko mathoth ne oyuoro marano ni ne gigolo jeep ne nyithindo gweko kako kang marano ni ngimagi oting' malo pile ka pile bende gigolo kwayo ne oganda pacho ka endi ni kagiyie to ne ndalo duto kik gikwedo jogweko mabendo dak kod kit ng'ol ma opogore nikech gibe gin mana dhano kaka mamoko. Jafo marwa e county ma Kisumu Fellow Gobiso Cheng chako na weche giki e yo market kod maendi. Koteni kod jakom mar riwruok jopuonjrego mag mbalariany alwora manam Lolwe migosi Rafael Oguk okoni ne gikawo okang' mar chiwo gige kony mag wuoth kod thieth manono ne jopuonjre modak kod ng'ol e skund sekondar kod primar ma Joyland kaachiel gi Lutheran duto mayudore e kaunti ma Kisumu werani kuom kinde malach. Wich osewil kodgi. Bende omedo ni okang' mane gikawo mar kelo kanyakla jogo modak kod ng'ol en mano mar neno ni gipuonjogi ewi ber mar mako weche mag somo motegno. Werani mane yo kende ma gin bende ginyalo loko godo ngimagi e kinde makiny. Wan kaka organizations mawuok Kisumu County ko telne kod Lakeside City Scholar Association ma en riwruok mag jo rowere mawuok Kisumu County, wan gi Zui Afya, wan gi Tinada, wan gi Ombwede Foundation ne wariwore mondo mi wakel thieth manono ne nyithindwa masomo e skund Joyland Special School both secondary to koda primary school. Wakelo ne gik konyruok kata gik ma ginyalo tiyogo e yore mag wuoth kata mag winjo ma kizungu luongo ni crutches, moko bende ka iluongo ni wheelchair. Gimomiyo ne wabiro gi paro machalo kama, kuom kinde mang'eny jok ma odak kod ng'ol wich osewil kodgi kabisa e society marwa. Koro kaka organizations ma Kisumu ne waparo ni ber mondo watim negi empowerment, mondo wanyisgi ni bedo ni ng'ol ok nyis ni ok inyal timo gimoro kata sama itin pod idhi skul. Wabiro bende mondo mi wawuo kodgi ka wanyisogi ni somo en gima important kendo gima ber ne joma tindo mondo mi omi ngima makiny. Korka koreta achiel kuom apisas mawuok e migawo mok mar piny owacho mar Tinada migosi Seth Ogwen opako kinda mamoko kuom jogo marito jok modak kod ng'ol timo komedo jiwo jonyuol kaachiel gi jogo machiegni kod jopuonjrego modak kod ng'ol okonye kedo kod tuo mar akwede mamoko kuom oganda jo Kenya pod onge godo kod lony e neno ni akwede en gino ma wich obiro wil godo chuth. Waluongo nyithindo mowuok e Joyland Primary, Joyland Secondary kaachiel gi Lutheran Primary mondo gibi watimnegi mass registration wamigi services machalo kaka screening mar sickle cell, watim awareness kendo wamor ni kata mana caregivers kata jonyuol mag nyithindo man gi disabilities bende obiro. Koro wayudo thuolo maber mar keto awareness e weche mag disabilities nikech discrimination osebedo mang'eny
kuom jogo man kod ng'ol. To mane gima watemo puonjo ji kendo watemo kwa wuoyo kata gi jopuonj gi caregivers ng'ata kata mana community members mondo mi wagol akweda minyiso kuom jogo man kod ng'ol kendo pod wabro pango timo mang'eny. Bende gitieko ka gikwayo jogo modak kod ng'ol owuog oko kar romgi kendo ndikre kaka piny owacho dwaro neno ni gin bende giyudo chenro mag sirikal mok owegi oko. Luonga ni Lavina Chieng' Oduor to ati county department, that is city department under social services office. So in that office space we do recognize and we work as a community kaka anatio community as a CDO community development officer to kawuono mor gi odiochieng' ma kawuono nikech wa recognize youths nyithindo gi jonyuol manigi ng'ol. An ga ahinya en nikech wan gi act in the last year 2025 our president gave us an act, that is Disability Act, that is incognizant of caregivers. Caregivers osewe ahinya and we are very happy that they are being recognized. To adwa wacho ne jok mani oko ni ka in janyuol man gi nyathi man gi ng'ol, wan gi platforms mag jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol nikech that act is still in its inception. To adwa loso regulations, koro waluongo jonyuol te. Inyalo biro ofiswa kosao hall kata inyalo manyo office mar Heart to Heart Smile mondo nyithindo gi obed registered, jonyuol be obed registered for us to know the challenges magi face. Kawuono kaka Heart to Heart Smile wadhi donate wheelchairs 2 to wadhi donate nyaka crutches 3 ne jogo manigi ng'ol and those who are very vulnerable in the community. Pelo Chieng', Kisumu County, Kala TV. Kapod wantiere kaunti ni ma Kisumu en ni masira mar mach maduong' ne omuoch e karito nyithindo maong'ere kaka Mama Ngina medore boma ni ma Kisumu kendo ne oweyo ka mwandu makwan gi poko yangi okethore. Kata kamano onge ng'ata manohinyore kata wito ngimane e masira makamano. Jafwambo marwa Justus Adoyo miyo waler mar wachni. Kadi poni nitie ng'ama nyalo konyo to gikelnegi gimoro kata chiemo mondo giyud kaka wang' ginyalo nindo kata giyud kaka ginyalo umore. Mane kwayona. Kirego jatelo no bende koro godhoge piny koywago malich mokalo nok mag geche go eko manego mach boma ma Kisumo goyo dhok ne sirikand county pipeline gi private sectors mane obiro momedo firefighting equipments. County should prioritize emergency e Kisumu County. Kata kamano Mikael Karin to nogo manero kamano malich mokalo ne jopiny mabende notimo mane ginyalo konyo nego mach maket kod maendi. Kabende gie seche gi mabende koro ne wadhi e yamo telo mar kadito nyithindo ni eri pod nok dwa wuoyo kata ne ok nyal wuoyo kod jofwambo. Ne jopiny manochopo ka mondo mi okony agonu ero kamano maduong'. Ukonyo gi maduong' nikech jogi nok nyalo kende. Ne jok mochopo e sama uwinjore wagonu erokamano kendo gima utimo gima duong' Nyasaye mondo gwedhu. Ne en mach mar tipo mabende ne omuoche kar jot mar nyithindo nieri Mama Ngina Children's Home mabende yudore boma nieri maduong' ma Kisumo. Kaka unyalo neno mae gino ero mabende odong' kaendi kabende koro jogo eko mabende osebedo katiyo kaendi golo kwayo ne piny owacho bed sirikand kaunti ma Kisumo kanyakla kod piny owacho mamalo ni ka giyie to giwuog oko ginyal goyo ne getho. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Watimo mos makende. Brenda ne en wach malich kabisa. Yes. Ni akene lipod mi no yudi yo machalo nade? Lipod mi no yuda gi buok nikech mokwongo ma en kar rito nyithindo. Gima nokwongo biro e pacha to be nyithindo go gin safe adieri kuonde ma gintiere. But wadwoko ne Nyasaye erokamano ni onge masira mora marach. Ng'ama no hinyore kata ng'ama no wito ngimane. Yes. Adiera en ni yodo ka nyithindo gi ne ok gisome yeka, ng'eny ok some yeka. Yodo ka gintiere kuonde tiegruok mopogore mabende ne gintie. To picha mana aneno malate ma samoro ne ok onyisi en ni nyithindo gi kane duogo godhiambo ka koro nyithindo duogo gichiedho to gigo wang'i to gineno kaka magi jote. Kama gisebedo ka gikonyore. Aneno ka nyithindo ywak mabende obedo na malate. Sirikand county koro gonne gi kwayo ni gitima nang'o? Gichiw kony kendo gineni kendo duto giketo angech geche go eko manego mach. Kisiporo ni geche manobiro mar nego mach kacha thoth gin mana mowuok e kembe mag ji giwegi Kibos kembe mag security mopogore kata kamano wachiwo puoch kod pak ne jopiny mabende nowuok oko mar ne konyo kendo migepe mopogore mabende ne okonyo. Ni Mama Ngina family Kisumu watimo mos makende
Kala TV kod jowete waduto te poleni sana. Kendo walemo ni mondo mi Nyasaye ko yie to yudo konyruok mowinjore mar neno ni chenro chako dhi makare. Erokamano. Kopogore koda weche go kuma bende timre county ni Rima Kisumu gongwet nyaka county no ma Migori, sub county no ma Nyatike gwengono ni Makalda, kama jodak kanyakla koda jopinye go makono sento koro wuok oko kendo biwo seyo ne piny owacho mamalo kotere koda weche go kuma garita kwe mabende gisento koro giwacho ni ombe piny gisendane jopiny go eko makoro ywago dayo kwayo piny owacho mamalo niko yie to nyale rido weche go kuma garita kwe go kuma Makalda Nyatike kocha en wach nero malite miwuoro ka wuoro moro makoro ike oniang' ne otomo ywak kendo mabende ne onegi nyathine chenro no ero kata okang' nero ma nyaka sani wiye kod toke ng'amo ng'eyo onge okwa piny owacho niko yie to jiwe weche mag arita kwe gwenge ko mag Makalda Nyatike kanyakla koda Migori County mangima. Hao watoto walikuwa wakifunga duka yao kuenda nyumbani. Kufika hapa kwa DC's office ya Samani, hao watu walivamia hawa. Sasa walipigwa risasi. Mmoja alipigwa kwa hapa sijui na hilo namna gani, na ingine pia inapigwa kwa kifua yake. Sasa tulikimbia kuwaokoa, lakini kwa bahati mbaya hao watu walitoroka. Na nilikuwa natangulia kuenda nyumbani na hao walikuwa wanafuata mimi nyuma. Wakati nilifika huko nikakutana na wengine watatu. Mmoja alikuwa akivaa kofia kama hii yangu na mdomo yake alikuwa anaweka barakoa. Sasa huwezi kutambua ni nani. Nyuma ya huyu mtu kulikuwa vijana pia wawili. Hao vijana walikuwa wanavaa jaketi. Sasa nilikutana na hawa karibu tu na mahali hiyo kitu ilitendeka. Tukapitana. Sasa kufika nyumbani nikasikia kilio ya bunduki nyuma yangu. Na nikasikia sauti ya nilisikia sauti ya kijana yangu. Sasa tulikimbia tena kurudi kwa mahali kitu ile ilifanyika. Wale wa Samaria wema walisawa wachukua wakapeleka hospitalini. Nasema wanalala kwa kazi yao. Kwa maana kazi ya polisi ni kulinda raia. Na usiku kuna wakati ambao polisi natakana fanya nini? A patrol. Hii polisi hapa hapana patrol. Kama wana patrol wanaenda kwa mabaa. Wanasikana na watu ambao wako na bana, wale ambao wako hapa natembea hawashughuliki naye. Masaa kitu ilikuwa inatendeka, nilikuwa katika hapa center. Nilisikia kilio cha bunduki. Ililia mara 3. So ilipolia mara 3, mimi nikatoka nikaenda mbio mahali kitu ilikuwa inatendeka. Kufika pale nikakuta mwenye hii duka anaitwa mzee akipiga nduru pale. Kufika pale wakanionyesha kuwa amepigwa risasi kwa mkono. Sasa tukaenda pale bila tukamchukua na bibi yake tukawapeleka hospitali. Katika hiyo harakati ya kuwapeleka hospitali
ndio tukarudi hivi. So katika hiyo wakati nilikuwa nikipanda juu nikirudi hivi, jamaa akatokea pale katikati, amebeba bunduki, amevaa mask, ametokea hapa akivuka barabara. Akaja akazunguka hivi, akapitia na pale. Sasa mimi kufika hapa hivi nikakutana na yeye hapo nyuma ya kibanda hapo. Nilipokutana na yeye hapo akafyatulia risasi. Alafu alikuwa amevaa mask, alikuwa na torch na bunduki hivi alikuwa amebeba. Katika serikali si tunawaomba tu wajaribu sana kuzingatia usalama katika center, kwa sababu sasa hii center imekuwa kubwa sana. Sasa Nyatike ni center kubwa, imebeba kila aina ya tofauti ya watu. Makabila wote wako katika hii center sasa hii. Wakabila kutoka mbalimbali watu wengi wako katika hii center. So wajaribu sana kuzingatia usalama katika hii center. Urge our people, let the security start with us. For us to curb this thing that won't happen in Nyatike, let us start this thing by ourselves. There is nobody that can come all the way from Awendo to come and rob in Nyatike without the influence of the local. So I want to influence our people. At least let us now take good care and good security of this area. Bwana Raymond, this insecurity in Migori County is so alarming. Just the other day, 4 people were, just in a span of 2 months, 4 people have been killed in Migori. So insecurity in Migori is becoming too much. So I want to urge you to at least organize a security meeting, a county security meeting, so that you deal with this menace once and for all. Uchunguzi ya polisi inaendelea, na pia kuna mikakati ambapo washikadau wote tukijumuisha pia wananchi tutakutana na tuhakikishe kwamba hakuna kisa kama hicho ambacho kitatokea tena siku nyingine. Hii eneo yetu ni eneo ya madini, na eneo ya madini inaleta mkusanyiko ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Tuko na watu kutoka DRC, Burundi, Zimbabwe, Uganda, Tanzania na pia sehemu mbalimbali za Kenya. Baadhi ya hao watu huenda sio watu wazuri, na tumeanza kufanya documentation ili kila mwenye shimo ya dhahabu atuelezee na kina nani ambaye ameajiri kufanya kazi, ili tuhakikishe kwamba wahalifu wote tumewatoa. Hii eneo yetu imekuwa peaceful for a very long time. Kwa muda ambaye nimekuwa hapa, hii ndio tukio ya kwanza kufanyika, na tutahakikisha kwamba hakuna tukio lingine kama hiyo itawahi kutokea. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto koro singo chenro mopogore opogore mag dongruok ne oganda ma pacho kaeri. Ker Ruto koro singo ni chenro makamagi obro kelo ka otiyo kod ka omenda man pacho ka ma oko ka ola mora kowuok e pinjego maoko. Ker Ruto ne loso kamano odiochieng'no manyoro e romo magalamoro mar jokanyo mag duond buch siasa mar UDA. Romono ma bende no bagi e par joot mar Ker Bure Nairobi. Mary e kaka ne Ker Ruto loso. Nimekuwa kwa hii siasa kwa muda. Sindio? Since I was 29, I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. And this is a big statement from the people of Kenya that they do not want politics of personalities or ethnicity. They want politics that unites the nation, that have a plan, that have an agenda for the transformation of Kenya. This is a clear testimony. It cannot be clearer than this. It cannot be as clear as we can see it here today. And there are people from every part of the Republic of Kenya. Every shilling, every coin that is going to come from privatization is going to be invested in developing new infrastructure. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport, before June, mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. And it will be funded by the people of Kenya. It will be funded. We are going to use the National Infrastructure Fund to crowd in resources that is going to help us build the airport.
hii reli tarehe 19 mwezi wa 3 mimi nitakuwa pale Suswa tarehe 19 mwezi wa 3 kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo reli pia hatujengi kwa kutafuta mkopo ama kwa kuongeza mambo ya taxes. Hiyo reli tutajenga na akili. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa nimesikia wale majamaa tena wamesema ati hiyo mambo ya 5 trillion haiwezekani. Unajua ni uongo. Tutawaaibisha. Because we are going to implement. And haitaanza ati we are not talking about election. We are not talking about next year. We are starting this year. Because we are serious. The transformation of Kenya cannot wait for an election. The transformation of Kenya is a daily job for some of us. It is a responsibility and a commitment and a passion that we have for changing our nation. Because for me, it is not always that you get the privilege to be a leader of a nation. Nyakano mugi himara ko tende koda weche market kod mago en ni jalup jatend piny owacho e pacho ka endi mano migosi Ngire Abraham Kithure Kindiki sani koro singone oganda jo Kenya ni piny owacho mar Kenya Kwanza oikre mar biro neno ni giketo makare lipia kata omenda goe koma ichulo jogoe koma koro dhi rutae pacho ka endi ka bende Kindiki koro lero ni ok gibie ni achudhe mopogore lal kod omenda jo Kenya market kod mago ko wacho ni jogoe koma ikgi oseniang kendo winjiro donje rutae omenda gi ibro rite yo makare kendo gido weche gi kuma pogore kama tingo weche gi kuma gi thieth kanyakla koda weche gi kuma bende jolo ngima dhano kendo gi kuma bende koro gini e yweyo Kindiki ne wuoyo romo achiel ma bende ne gintie kod jatend piny owacho migosi William Samoei Ruto. When UDA government took power, the amount of money we had saved at NSSF was 320 billion shillings for 62 years. 320 billion shillings, 62 years. The last 2 years alone, NSSF now, the savings we have saved as Kenyans, because this is our money, has risen from 320 billion. We have doubled it. We have surpassed the double mark. We have raised an extra 350 billion. Today, NSSF is sitting on reserves of pension of 690 billion shillings. That figure is going to help us because we will reach 1 trillion in the next few months. That is the money that government will borrow to do high return infrastructure or infrastructure projects with high returns so that we stop borrowing money from overseas. We must redeem our country from the indignity and the embarrassment of having to borrow money around, because the money we get from World Bank, the money we get from overseas partners, it is money that has been saved by citizens of other countries. That is the money they loan the World Bank. The World Bank loans us that money. We will borrow our own money and remove Kenya from the shame of relying on foreign money. We are on the road to freedom. Bende kaporo antiere mana e wach romo achiel mano mar jokanyo mag duond buch siasa mar UDA jotend migepe migosi Musalia Mudavadi kane loso romo makamano to medo jiwo oganda mapacho kaeri ni piny Kenya koro to dwaro jatelo man koda kachia kendo nyalo tiyo ne jo Kenya makare mana kaka ker mapacho kaeri Laktar William Ruto osebedo katimo. Migosi Musalia Mudavadi omedo jiwo jokanyo mag UDA mondo miyo yie wuogoko obi ochung' motegno kendo osir ker mapacho ka Laktar William Ruto e kinde yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. We need a strong and democratically elected president in Kenya.
strong, dynamic, democratically elected. Kwa sababu Kenya ni taifa ambalo ni anchor state ama taifa ambalo ni la nguvu zaidi katika bara la Afrika. Kwa hivyo ikiwa UDA itasimama imara na tufanye campaign ya kutosha paka kule mashinani, Kenya will have a strong, democratically elected president with a strong government. President Ruto is building a coalition, a national coalition that has a purpose, that has a direction, that has an agenda. It is a broad-based coalition for the benefit of the people of Kenya. The other people are building a coalition of confusion. Nyakoro mogi kopogore koda weche goeko mag siasa ahinya to jochung' e duond buch siasa no ero mar UDA. Jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ndi migosi Julius Ogamba sani to koro nyalo pakore kendo go kore malich mokalo ni jogo eko kata jotiegre go eko mabende owinjore donje grade 10 osedonjo kod kwan atamalo 98.5. Ogamba wacho ni maendi obiro kotenre koda lwasi maber mabende oketi ne weche mag somo kod jatend piny owacho migosi William Samoei Ruto. Ibro paro ndalo moko mokalo chien migosi Ruto yandi ogolo amuri ni nyithindo duto mabende notimo penj no ero mar KJSEA saendo koro oyie orwake skunde go eko ka gionge uniform, gionge pesa mar somo kata gimoro amora. Ogamba sani koro wacho ni gigo korgi malich mokalo ni nyithindo go eko osedonjo e skunde kendo lae go eko mag somo dhi nyime yo makare. Ibro paro ni magi kore wacho e kinde go eko ma jolony e weche mag somo to ywak ni lai manyien mar somo mar competency based education yeri koro themba kibro paro ni kata buge go eko mag somo e grade 10 nero nok malich mokalo. Opportunity to call upon Bomet University, and I need all our universities to prepare in terms of programs and human capital to receive the first cohort of the students under the competency-based education system in 2029. As we gather here today, this cohort has started senior school with a transition rate of 98.5% thus far. This high transition rate is attributable to strategic interventions by His Excellency the President that have eliminated barriers to access, such as costly uniforms and fees. Indeed, Your Excellency, may I also take this opportunity to thank you for ensuring that the education sector is adequately and timelessly funded, as illustrated this term when capitation was disbursed to schools even before they opened for the new term. Today, as we congratulate this institution to becoming a full-fledged university, we undertake to continue working closely with the leadership, with the staff, with the students, and with the surrounding communities to strengthen quality, build credibility, and expand our academic and research opportunities. Brenda yore kendo. Yore. Iwinjo weche jatend migawo mochung' ne weche mag somo. Yes. Wacho nang'o? Wacho kanyo ni 98.5% osedonjo. Gigo korgi. Gigo korgi. Mi kwan atamalo 98.5 osedonjo. Kono mojwang' nyithindo osedhi e skul gweng' ma intie no koso podi. Ahinya grade 10. Gono wang'i. To chife pod cherore kor gwenge ka giseto nyithindo odhi e skul koso nyegiweyo. Wadwa ng'eyo kanyo. Ono ni mondo wang'e ni to chalo nade kama intie no. Bende nyithindo osedhi skul kaka wache na diere. Exactly. Ng'ini government nyalo manyiso wani gini osetimore nyithindo osedhi skul but chini ka japinye mong'eyo. E ground vitu ni different. Koro nyaka mogo jongi nyaka thuolo mondo mi igonwa katero igo wang'i ni to gweng' ma intie chalo nade. Nyithindo osedonje grade 10 to thuolo margi mar donje grade 10 ne yo moya koso ni nitie achiel ariyo adek ma bende ne gikaloe. Nonda kapok walore wang'e ane kapo ni nitie joma ne go kodwa touch kaendi kama notimore. And par ni en Thursday? Yes. TBT?
Today is Thursday, Throwback TBT. Thursday. Waparo kama nini? Wapare ekinde mwa boke biro dongi. Yes. Maurice Warengai Nyongesa. Good morning, Maurice Warengai Nyongesa. Thanks for tuning in to Color TV. Yes. And we say Machegni Pacho, Maeodwa. This is our home. This is our house. Yes. Edo kama na yenya kora mgajua. Ado ni mwana migona wangi korgwe nkanya tinona ni topinyo runade kama na marama intinya kora mgajua. Mtuweche geki magsomo. Jaten migao mochu mniweche magsomo. Migos Julius Ogamba. Be otio kaku unjore oti. Patichalo na nyakora mgajua. Panenya lo yudowa yodewa maktudwok magmbui elony manyasani Color TV Live. Kiwe na uteni kanya broyudo. Namba sime benentiere screen kata tipo mari kanyo. Inyalo chwalo ote machuo. Kawa duogo kon nondo maroboke. Wang na nyuandegi. Koso inge wach? Aunge wach. Idwa muso jodala? Wawegi kanya kora mwajuang waradi teloni roma na reyo marno roma robo. Kelu ngantia sasa doyo? Ilwangani Brenda Agenyo. Nero kawan. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry,
but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Oya kendo nyakoro moga joan kamoro moro mentie kinyeri market kod maendi kaponi ko kitudi kodwa en mana Color TV kendo to wacho ni machiegni pacho ma odwa nyakoro moga joan yena mondo mi wamosi ni good morning kamoro moro ma ichiewe ma irue nyakoro moga joan nyini ngato chiew ngato beru the last time wacho ni ngamo chiew no nindo maber kendo mapinyerune to ntie jomoru inyalo run kech samoro ne yudri safari idi Mombasa ine tireni ineliel ine kesha ine kesha moko bene lemo the all night moko bolema the all night lamo benye exactly kantie ya moko mabesa moro koro midhiero kod kihondo kaka chied nade mag paro noma togi manege team notimo benade kata kamano wan kod geno ni chiwo maber nyakoro mwaywan good morning kamoro moro maintie Josia County, uchiunade? Yes. Binge Josia? Alego Usonga. Uchiunade. Good morning from Alego Usonga. Ilo kanyo ni Uyoma Naya. Uyoma. Manama Reda sub-county. Ki woko Uyoma tedi Asembo. Yes. Omia Malo, Omia Mwalo, Omia Diere, Asembo Konyango, Asembo Koyo, Aral Kandaria. Good morning, kamara moro muntie jo Asembo imako jo Kawaya. Jobondo Town. Chiunade. Gobei, Ajego, Jobondo tete. Opoda farm kikwi wilgo. Yes. Beside Opoda farm? Mi lemo. Danga dong lango. So wango chana neka kawanya di Opoda. Mano kwa the second round. Of Opoda farm. Yes.
anditi wacho ni okodong kajidhi Poda Farm do senior producer mara na studio mara riyo kocha owacho ni kudhio Poda Farm keta list no kikodong chien owacho ni en mano siepe na site ma form ntie eka wado siepe lakini ka form onge ichio na nyakora mga juan kamara mora munti jo game sub county yes pod wan mane sia county pod wan mane county na maseo wengi ne rama jakoyo the late nge jakoyo midiwo otada times 3 jakoyo ne wacho ni ka mina molo onge to joluonu timru nade nuchandru nuna matek kendo nuchandru jakoyo no wacho oni nyasaye oketunye kamuko kangeni udhi nade nyikwara mga juan kamora mora muntie Jo Kisumu County, good morning. Good morning from Nyamasaria. Oh, Nyamasaria. Jambulewa. Chako gi bedroom. Chako gi bedroom ka. Bedroom maro baba. Nyalenda mwalo ka. Nyalenda mwalo, nyalenda kilo. Nyalenda? Nyalenda kawota. Yes. Kawota. Yes. Donga mwalo. Jodongo ya ore uru. Reti ntie kosonge. Uchio nade Jo Kisumu County. Kisumu Central. Kisumu West. Nyakach. Turgi aduma kuwor. Yes. Mjumbe Manyaka. Muso na Mheshimiwa Jonathan Okoto pande. Nyo pande? Yes. Pande Wonmula. Alafu wa Nyakach County, Nyakach Sub County wachomo kanye. Muroni. Yes. Gwen Onyango Koyo. Inyo Onyango Koyo. Uchio nade jo Moroni. Gwen Onyango Koyo. Yo wacho ni koth machonge tinde miko mogo. Mana kakara ino pakore. Jo Moroni ya weuru. Jo Fortenan, Gwengerito tema uyude Kala TV, kawok Moroni Sub County wachomo, Kisumu West. Kisumu West. Kisumu West gwen Mheshimiwa Rosa Akenyi Buyu. That chag. Jo Kisumu West ucheo nade. Good morning. Jo Maseno, kiri bibiro jola ka, ige jola. Yes. Kiki woko jola, woko ka Maseno. Woko Maseno School. Get ma Maseno School, kanyuntie mene kanyuma uso rabolo. Kolo fruits. Rabolo marabolo. Rabolo. Ingintie rabolo mochuo yath. Oh, maler. Maler. Wamoso uni good morning. Yes. I reach up Maseno town. Yetindo duto masomo Maseno University. Good morning. Agino nichio maber kabisa. Aya, wadirore wachopo kamono milongo ni gwengi edwin mugani milongo na ngwanditi. Gwengi mugaka milongo ni town ni kolo nyinge ya pata jowa. Adiparo jochula imbo. Good morning kamora mora muntie ojola wamoso unyo ya uwanendo ka sina producer nditi nyisa nyingino ero to nyingino pod ai pacha kabisa jo Kisiano ya ore uru inge Kisiano yo makoro kingado richomo kodongo seme yes wamoso unyo ya ore uru kamora mora muntie then we walk will koda jo Kisumu East inge ngamuri to Kisumu East Kisumu East. Onyango Wonomogo. Exactly. Shakil Shabir. Muindi achiel mose bedo Kisumu ka igni. Bise winyono loke. Poka winyono loke. Exactly. Jo Kisumu East. Good morning. Kata kamana winyo ni adui nyangwe wacho no time record Onyango Wonomogo. Wale kumutingo koro Central Kolwa gini. Central Kolwa. Yes. Ingeni I got shocked nyoro kanye Mheshimiwa wacho no ni adak Kolwa ta okangeni an adak Kisumu East ana panen Kisumu Central. Kolwa. Jo Kunya, jo Jerusalem, Lumunade. Ofonyo, Jerusalem, dala maler. Dala no lero mero. Bise di Ofonyo. Uto ketani, mano Ofonyo. Jo Molem, mutoke kanyo, wamuso uno ya ure uru nyakora mga juangu. Sub county mali mwa Kisumu County. Seme. Poka neno kimula Hero. Hero ntiere Nyando sub county. Gwen Mheshimiwa Jared Okelo. Jo Nyando ya ure uruka moro Nyando nyocha ritakuwa kuber sana jo Ahero town jo Ahero bede uje mabe kata mana just last week I think there was an issue in Ahero kama kijana moro no monji so wach mar monji makinde ka kinda Ahero ni oningo room Jairo ang'o matimore e chukanyo une ma beta we are koso bilama rito we makoro ninda jo Ahero good morning ucheo na dakika uono nieri maybe umuoch mopogore jo Mamboleo ntiere dala mane macho muoche watimo mos sani ngini chieng' rieny koro ubedo motang' jogo kuma madiyo gi chelembgi gima golo iro cha ikisa diye tinano ni luare kama nikete kuma okanyal kiko muoji ochak keto mwandu jomoko then wantie Seme Kodongo Seme Lang'o gweng' Daktari James Wambura Nyikal kowuok bar korwa kiridri Nyakarata malo gweng' Professor Peter Nyang' Nyong'o iduogi ridri nyaka Kombewa
sub county hospital kanyo. Yes. Iridri nyaka namba Kosea Mwalo. Idonjo Kombewa town. Wamoso uduto ni oyawre uru. Ucheo maber. Ucheo maber jo Kombewa. Ichaki iridri nyaka Wangarot. Iridri Mwalo kidhi Angoga Mwalo. Nyaka tongwa gi jo Yoma, gi jo Asembo. Mwalo. Oyawre uru kamora mora montie. Happy TBT. Thursday. Aya. Throwback Thursday. Throwback Thursday. Yes. Then jo Homa Bay County. Homa Bay County. Wenge mali mige Homa Bay County. Homa Bay County. Kachako mana gisuba wa Mwalo. Ero. Wacho ni charity begins. Yotinde ber. Kanya na kumalo segodo. Abro penjo Space Master Iva Zangaga. Ntie usiep na moro bilongo ni Space Master Iva Zangaga. Pimna nito gwase kor gimbadi kucho. To chalo nade. Yando nego beno diero momoro kanyo mar president to apaya no tamo chopo. Senior Space Master. Kamora moro maintie ngino anito gwase chalo nade ratego. Ngego koma gwasi Magunga. Gwasi Nyandiwa. Kigoto. Kigoto. Mokucha tiyo. Mokucha kigoto. Koso wawe weche mangenyi jago. Weche mangenyi. People village mates, eh? We should go easy on these things. Very easy. Gladys Nyasolawanga, good morning. Kamara mora maintie. Governor. Mano Governor. Kendo jakom Madun Buisesa ma ODM. Nyawanga yaore kamara mora maintie. County of Endless Potential. Uche unade kamara mora maintie. Homa Bay Town kajantie Sofia. Makongeni, jamodak Makongeni. Nitie mano Makongani malo. Makongeni, Sofia Town kaendi. Dia jomantie yo payaka. Igi some marajo mabe. Igi une paya. Ni some ngine chao. Jomabe tie payaka mi userech kaeni. Agwe wageno ni uche mabe. No Bay Town aneno kale, aneno koringa. To kantie wach mora e weche mag apaya bunya nyiso wanyakolo moga jwang. To chalo nade. Chalo nade unyalo pimonwa. Jalango tieno wacho ni oneno wachal kachiel kowuok Wichlum Beach. Inyo Wichlum? Down in Usenge. Yes. Jo Usenge. Ucheo maber. Jo Usenge ucheo nade. And then I kanyo just to bless wacho kanyo good morning, watching you live from Kisumu. May the good Lord keep you guys safe. Ero kamera inya. Amen. Pimno anito nyamasari ucheo nade. Koso ntie ng'at ma oseketo wiye lam kendo. Ingeni jo unyaka wuogi jo peng. Kapok wadonjo oboke. Ni winjo gima notimre Nairobi Road? Yes. Kama japuonj moro mapuonjo adhula ne oting'e pikipiki. Kaito lori obiro ngado kode wrong side. Kendo gitime wrong way. Gitime ma very fast. Shame on them. Jo pikipiki duto wabedo jo maber. Ipo mana kada kama tinto une the wrong side. To insist kodi. Aito gimarach nyeno lengore. To wenyawadi. And then owacho ni gimi save na fuel mi save mar to bobno. Koro costa what? Alive. Wabedo jo maber jo pe ngunu siepega okawach no jo maricho to wabedo jo maluwo chike mag apaya. Then gimamora ni Kisumu County nyokel no traffic lights. Yes. Bisene nogi problem ni ma Kisumu Boys chakoro dong oketo mana ji ready throughout ene amba kanye musike management ngiewo uru ni to street traffic light ma Kisumu Boys roundabout no obagowa wan jomusomo obagowa kabisa. Obago jo piny matin. Yes, Mapatel Plus chato ber aneno komenyo kabisa nyakolo muginyisa ni Mapatel Plus diko dine kila neno ka gokinyi be around 5 today ne wan kodi ineno ka jino chung kabisa kata ngamo nyiso ni gichung onge to gichung poch ki park jo Kisumu lakini jo boda ubed jo maber gilokre nyako yudi Yesu kendo ubed jo mong'eyo ni ngima mitingo no en ngima ma serious. Geoffrey Omondi Omoche karibu Omoche chionade Omoche ne ngima mage Geoffrey aneno kanyo konyisa ni justo ayudi maler kendo mapiwa kabisa Geoffrey en Geoffrey dear en Geoffrey Omondi Omoche wacho ni osedonje chenro kendo yudo maler kendo malewi e marich mokalo. Yes. Onye Migori County mano kama kumane yuage arita kwecha. Gavana mar Migori luongo ne Chelwi oke. Ochilo Mbogo Makayako. Jo Migori ochiew nade. Timoso na speaker ma Migori County nying speaker iluongo ni Christopher Rusana. Yes. Mano wuon Troy Giderik. Mano speaker ma Migori County. Bwana Christopher Rusana warwa kikedo Kala TV chake duoge imbeki kod oganda jo Kanyalam. Jo Migori duto te
Reporter moro ma Migori luongo ni Peter Ologi. Ngino ni to Migori chalo nade. Reporter moro ma Homa Bay luongo ni Martin Odero. Yes. Ongino ni to Homa Bay. Exactly. Nevertheless, ang'o nyini? Aneno kan kai gi Daily Nation. Kendo weche nitiere kama mi pek ka odiochieng' ni makawuono. Inquiries on Tycoon State House visits. Inquiries on Tycoons State House visits. Jomoko nitie ma nigi lwetgi kabisa. Yamanego people with mosebedo ka limo State House. Yes. Kuri penjo ni to wendo margi mapile pile magisigo gi wendo kar jot ma jatend piny owacho otinga ng'o. Homage kanyo wacho nang'o? Wacho ni on January 11th, controversial Zimbabwean Wicknell Chivayo flew to Sagana State Lodge to meet President Ruto and his deputy, Kithure Kindiki. It was the latest of many visits to Kenya's corridors of power by the flamboyant business, notorious in his country for a previous money laundering conviction. Chivayo's dalliance with Kenya's top leadership has raised eyebrows. Flamboyant. Yini kizungu mutigo na kizungu what? Kizungu kubwa. Mano kizungu kubwa. Yakoni mwili report moto and record jomwandu gwe kama bendo sebedo kali moja ten pinya wacho Migosi William Samoei Ruto kar jot mare mopogore pacho kaendi ibro yudunie ondhenye kanyo itero mokwongo kwang'yo itenero mar ariyo nyakoni Munga Jwang' en mana report Cookton record jamwandu ma tukluni eri aneno ka tipo nitiere kanyo orwako sweta ma nengone tek kanyo king'yo kit wuoche morwako nyakoni Munga Jwang' gin wuoche go eko mag nengo kore kende oingo kod jatend piny owacho ng'iyo kore no miluongo ni flamboyant. Questions surrounding his integrity and the money laundering conviction side. The controversial business man is now a familiar face in the corridors of power, hobbling with high and mighty. Ratego ni iwacho ni tich motiyo kler. Kato bedo ni tich motiyo kler kamano to osebed kinene corridors mopogore mag joma dito mag jotend piny owacho mopogore piny Zimbabwe kocha. Yes. To it's like an criminal. Piny Zimbabwe en ng'ami manyo. En ng'ami manyo kendo itude gi weche go mag money laundering. Oluoko pesa. Ng'at ma luoko omenda nyakoni Munga Jwang'. To Kenya ka lakini dala waka tinene corridors mag power. Ika owuotho gi the hookah umrito en Kenya isomo otenero itenero mare aneno kanyo ka jalup jatend piny owacho Migosi Kithure Kindiki bochung' kanyo lakini kisomo body language okay very peaceful yeah. Okay that is yes then report market kon mano olak nyaka itenero mar adek nyakoni Munga Jwang' bath ite mar adek kanyo wacho ni escape or die. Kenya recruit face deadly reality in Ukraine. Many of Kenyans recruits were promised a security or a construction job in Russia as for some time turned into a daily fight. For survival. Report mani wantigo nyorocha. Yes. Eni moko kum jo Kenya mayande wuke pacho kaendi kadhi manyo ngima pinjego koma oko anyanye to pinyno ma Ukraine. Sani pinjego koma oko sani koro yudore piny mar Ukraine kichunoge kod lwenje mopogore. Just hapa ni wach ni aneno kitiele pile ka pile itoboke warome kode en wach makoro oningo beni japiny ng'eyo sani ni kidwa dhi manyo tich e pinje maoko kata ka wat ni dwa dhi manyo tich e pinje maoko ng'eni ang'o gine matimore wachore ni sani nyawuok ka ni dhi manyo tich maybe mar driving idhi yudori e wuok iketi ichuni go ni donje weche mag lweny and training mawinjo ni imiyogi training of one man koro kapok namulo kata bunde in my life to miya training mar one man to sitera e wuok nitie mbui picha moro mosebedo karinge mbui manyiso jana moro ma inyiso kaka go bunde to gino boge malich mokalo akiko disero mokode gi picha aparo nego bene wakonyo jowa amiyo matimre nyamera chan moko nganya wacho ni en chandruok koso tije ma youths mang'eny koso godo tije pacho kae koro people want greener pastures jiparo ni ka gidhi oko
to gidhi yudo tije mabeyo. Now jomang'eny jotelo kata maybe not jotelo but koro the agencies matero ji oko gi ema koro take advantage of them because ok ter jogi lwencha nono. They are being paid. Gibe giyude atamalo mo. Giyude pesa. Piny wacho njiro wuok kendo ni wachni yedi motegno nyakora mga jowang' ibe kiwuok kanyo ka wuodi kata nyari wuok dhi manyo tich none ni ng'at moluongi tich ni en ng'a, en hukahu ok ni bang'e ka osebedo matek kucho korka gimanyo ute mag fwambo kod keyo kabisa ni konywa uru mondo ng'ani oduog kanye moro nodwa mora achiel kuom gi moro notugore lokra loka janeko koseyudo ka piny tek koro en obiev ni en koro wiyo dhi marach en janeko en koro tano wayo to wacho ni wacho mana Kiswahili dhok ma en go shiwa ni jo Ukraine ok winji kaso jo wacho ni huyu naye maybe arudishwe kwao kako duogo Itemara gwen Majan wacho na kanyo Takatani Majan sudden exit with the 2027 election looming leaves IEBC at a crossroads. Exactly. Yeah. Egima na wacho nyoro. Egima na wacho nyoro. Kwa mojongi bro paro ni achiel kuom jodito IEBC miluongo ni Majan Hussein Majan na ogwe tao. Bang' buche moko buora bedo. Kata kamano wachore sani ni gwe tao mar migosi Majan sani to koro kelo nduoko malik mokalo IEBC. Yes. Ainya to kodong mana just 1 year, one election, just some few months. To wachome election maduong, general election. And then ma koro kelo luoro moro kata paro moro. Yes. Just as an penja sani to ko wachni tim yiero sani kawuono ni. I don't trust IEBC. Bodi bedo transparent, honest and what? Okonyal bedo. Yeah. Pachi nyalo bedo mana koro mga jwang ka tende koda wechege kimag Majan nyalo some iteno ero mara ngwen olak nyaka bat iteno ero mara bi bate kanyo ka kambi jo Majan bolendo ok Majan moro kambi jo Majan koro nyalo ka thuolo mari mondo minon ni to lendo maket kod mago gin magi ite mara auchiel wacho nango wacho kanyo ni house team gives nod to 204 billion Safaricom sale. Ma shares moko ma pinyo wacho dwa uso. State will receive an advanced payment of 400 billion against future dividends from remaining 20% stake. Manyiso ni bura moro mayando pinyo wacho bedo go kod kambi tudwok mano ma Safaricom mar uso moko kuom gikeni mage en gino ro masani koro pinyo wacho se yenge wiye ni kare no nyoro be kyo kanyo ni moko kuom jopiny yie godo but gidwaro accountability. Yes. Kawuono koro ano ka utewa mamalo kaeri mano National Assembly oyie godo. Manyiso sani koro inyalo us gikeni mano mar kambi tudruok no ero ma Safaricom. Lendo mar county no ero mano mar Vihiga ntie kanyo then lendo mar county enana county mar Vihiga emo lendo piny kanyo inyalo go wang'ini to ang'o magilando kanyo dipo ka pio timre nade pio oleng'ore ite maradi ite marabiriyo wan kanyo gi 2027 realignments. Big weeks in Mount Kenya, Shan UDA ticket. The registration of aspirants for the 2027 general election by the ruling United Democratic Alliance UDA has exposed dreadling fortunes in Mount Kenya. Data by UDA show that bigwigs in Mount Kenya are shunning the party that swept President William Ruto and most of the lawmakers there in power in 2002. Wacho ni post madongo dongo giki onge ng'ama osechungi otiko mar UDA. Murang'a County, Embu County, Laikipia County, and Nyandarua County. Onge ng'ama dwaro ko mar governor gi otiko mar UDA nyaka sani. No one has applied to be governor on UDA ticket in Murang'a, Embu, Laikipia, and Nyandarua counties. Party filed shows. Should I go? You should try your luck. Which county is best? I do Murang'a. Do Murang'a. At Embu. Achana na Murang'a. Nyandarua. Nyandarua is near me. I do Nyandarua County. Minjoma bayo. Anyway, I said that Laikipia County. Laikipia pia iko sawa. Si wabaya. Okay. I will try Laikipia County next time, women rep. Okay. Nomination will be credible and fair. Ruto tells hopefuls. Yeah. Manu be nti iteno ero mara berio.
ma to giwacho ka pile kata oduma wacho ni jokanyana mwerwen achiel no wache kamano warito awang' na ujeni iting'o bas be ite mar aboro waneno ka jatend migawo mar omenda mano migosi John Mbadi tipone nitie kanyo Mbadi Defense Ruto Singapore Dream Fund wacho ni jatend migawo mochung'ne omenda e pacho kaendi migosi John Mbadi mano minu sani koro wacho ni paro mar migosi Ruto tero ng'ata jo Kenya Singapore cha en gima osero kabisa to ja youth leader nowacho nade Singapore wakale kala kwa chomo Kanan exactly wanwadhi Kanan udhi Kanan kwa Singapore Singapore wanyarawe wamaji giro cha migosi Uhuru Kenyatta sani jo Kenya nyalo yiero kopo ni gichopo Kanan koso gichopo mana Singapore exactly itamaro chiko ntie lendo mowuok bengi mopogore inyalo kawo thuolo mari neni to ang'o molandi kanyo weche mag somo ntie ite mar 10 mawacho nang'o small arts languages class sizes reveal the cracks in CBE rollout. Small arts, languages, class sizes, onge kata infrastructure. Manigi maripono temowacho. Low enrollment in arts and languages is training teachers and learners under the new curriculum, even as STEM subjects attract the bulk student. Yeah. Macho ni nitie kit somo mopogore masani koro ok som. To ntie ma nyithindo koro orundore. Ntie ma nyithindo lero. Gidhi STEM, kanyo kama tingo sciences and all that. Yes. To giweyo kar arts ka. Okidwa bedo wasani. Gidwa bedo yo chude. Gidwa bedo dakteche. Ma engineers. Gidwa bedo ma engineers. Aparo ni piny wacho nego orangane wach ni tengech ka ji duto bedo dakteche. En piny machalo nade? Inyalo ni ma ini ka luore gi somo mar CBE ni sani. And mostly practical. Yes. Koro inyalo ni ma bende samoro timore ka luore gi shortages of no nyoro ni books onge. Samoro maybe kata mana the things needed for this kind of arts, practical for the practicals are not even there. Koro manya be nyalo changia. Koro wadwa ni jatend migawo mano wacho ni 98.5% mar nyithi jo Kenya osedonje grade 10 cha uwuog oko mondo migi tools mag tich koro gi jopuonj mondo chenro mar somo ni odhi nyuol maber makare. Ok inyal tielo nyithindo ni pakri ni gin 98.5% to gima gitimo kuro onge. Just as I think ni kaka ne according to statement mar migosi Ogamba nyiso ni parents the teachers osetimo part gi. Exactly. It's the government to do their part. Serikali sasa lazima wa act. They have now to act. Justice ngenitie chenro mag somo ni odhi makare ne nyithindo te. Kendo ginene nyithindo pangore maber. Exactly. Ok ni wamerundika kwa subject moja ama kwa discipline moja. Justice Dr. Baraza headed the technical working group on gender-based violence that made the proposal Kenya Mals chemical castration of suspect. Mountain nango? Chika koro dwa kawo chik moro ka. Ne jogo mosebedo ka rocho ratich jowetegi. Masom. Dibanya boke ni yutuolo. Abinge no ogoya gimbi. Ino kapoda ayuane moya mondi. Mulangini to ang'o masomo, ang'o mo ndi gazet kae. Ekolo mgojongi yutuolo mari mondo mengie itino romara par. Yote kanya nyingi biro tiyo ma daktari mwana nako wacho ginika. Gibiro tiyo gi some medicine. To make sure ni giduoko chien jogo mosebedo ka rocho ratich jowetegi. Winjinia. Kodhi bedo wach mayot. Sexual offense is a devastating plague on society. The desire to find a solution is understandable. However, when we propose the use of strong medical agents and tool of the justice system, we must be absolutely clear about what these drugs do and what they do not do. Koro yawa mamedre teko miwuoyo kuomgi ka. Yawa mamedre teko ni kiyudo ng'ane anyango moro to anyango kasini gine maber koro gine maber to gine maber to gine maber koro
ikawo gima blue iluongo ni blue pil koro iwacho ni dwa bi kod chik mar gaye ni to itiyo kode nade ang'o mitiyo kode mutero moteka ne ungi gombo ma mutero moteka ni no kaneno ka gari oringo maber kochomo bondo yes ite mana par kod degnya kod mga jwang en lendo pogore ntiere kanyo inyalo kawo thuolo mari mondo mi non aneno ka producer mara Andy tinyera kocha owacho ni openjere ni to jasa sini ng'ede mbogari mane anaremo mana CX307Y lakini gimanya wacho ni watu wakule tu vizuri take the diet alot ni ji oluoro gi eat ber kodwa jowere gi chamo nyamachoma modhi mang'eny kila kitu choma mafuta ni canned food bokonyo ne ber gi ngima yes so then imondo idhi morning run kaka morning run anditi morning will be very fine. You know, I do a lot of cucumber. You know, cucumber. You know cucumber? You know cucumber. Cucumber. You eat a lot of cucumber and ginger. Yes. Lemon and the other one is called what? This white one, mutedogon. Garlic. Yeah. Go good. Kitimo mano with hot water in the morning. You're good to go. Mimi Kisumu ka bende morning run nyabele matek. Awinjo jodimbo. Jodimbo nitie. Dimbo nyalo dimbi. Sana yo airport. Yo airport Kisian. Kombedu. Ni Kombedu. Anyway, yani ngato chiwo de gokinyi no mondo no dhitegea jomo chiew timo tije gi gokinyi. Exactly. Okonindi chiew kendo mondo chiew. Kar mondo chiew par gima nyalo timo yudo go pesa. Manyalo kondi. Kendo chiew no dhi mecho. Gitimo kamano. Tigo ngoni Kombedu. Yeah. Jo Kombedu good morning. Kombedu en but Kanyamedha. If you know Kanyamedha. And Kanyamedha is directly opposite near airport. Lakini adwa wuoth. Kosawegi mati. Adwa chako wuoth. Nodang'e nying pinje gwenge. No, ntie moko ng'eyo. Moko ntie kiwuotho kod senior council kawan kamagi. Wan mwanyalo nyisi. Koro chak dhi fail. We wuok ofisiri e ot nyadewa. Ayudo solution. Yes. Mar ng'eyo gwenge. Ing'e kuma ng'engena children mtie. Abede dier. You see? Nyoro dini bi koda wadhi e fail. Imakona kamera. Anditi once tried it. To tindo lora luora awacho ni tindo tiyo gotieno lakini onyako maber no dhiga koda failed but then on Sunday we are having a project at Ramba Boys Sunday service bibi I'll be available nyiko maramba nti Ramba Boys in Siaya County yes dupe kanyo ntia koro kangeyo Asembo yes. Ndori PO Box 4 na punji pi akende chula bango Iteno mara pako na mwenye kwa mangajwa ngini bana chini upuguro I plan to end the silent killer that is a cervical cancer which kuma tuono yoro mara buba mar dod nyodo mar joma mine tie kanya kwa mangajwa nyalo yudo thuolo mari mondi so mano picha kata tipo kanyo madundo ma jatend migawo mochung'ne weche mag thieth mano migosi Aden Kainan Duale tie kanya kwa mangajwa Change Africa's farm are mechanized nyasomo report kotene kod weche mag pur itachelo mara par kod ang'wen ite mara par kod abich gin mana weche mopogore you understand osiepi ni kanyo katun osiepa abich ka osiepi oting'o tax ma ilongo ni how call this thing we'll call it no, this is not a screwdriver. I'm just forgetting the name. Joka yana mai dongo lango. Katuni makabuno ni related to givane keruto wacho. Odhi duoko chien weche go mag shuru. Maiso ni koro idhi ng'ado weche go mag shuru emi ng'ado kanyo gi spanner. Pliers. This is pliers Yeah. Koro ng'ato nitie mkanyo momako pliers to pliers no ndik ni tax. To kanyo nitie board mo 2027 election 5 years away. Aya, piny kanyo 2027 election 1 year away. Mention one other tax.
You understand? Ler na in gi. 5 years away, onge gima nong'ado. Nowacho nong'ade. To kung'eto. Koro kodong 1 year. Okay. To dicho ng'eto. Maybe maro, bidhi madho gine bang' ma. Okay. Iwacho ni kane jatend piny owacho Magufuli nudo donje loch. 5 years kana donje loch. No, se mako ng'ade. Lakini how did I call this thing? Ne ok ng'ado anything. Span, I don't know. Msumoni, pliers. Odwa diogo taxation. But you understand ni jenzi no dino ne moko de. Aya, kidwogo piny kat korka. Koro ting'ade. Korka dich. Korka dich. Okay. Ai lo kamano mi bete bata ka bere konya. Ite mara par kod achiel no wacho ni magi luongo nago. Magi Barupe mopogore. Samuno history. Tarik 5 dwe mar ariyo higa mar 2010 ang'o mane otimre? Tarik 5 dwe mar ariyo higa mar 2010 wacho ni Transport Minister Chirau Ali Makwere suffers a humbling court defeat, marking his last day as MP until Matuga constituents decide his political future. He becomes the first cabinet minister in the current government to lose a parliamentary seat after an election court ruled he had actually lost the December 2007 poll by over 500 votes. Mr. Makwere, who is seen here living in court with his wife Rose, vows to return via appeal or by election. Justice Mohamed Ibrahim found that election officials had wrongly declared him the winner and that voting was not free, fair or transparent. Igano rumar gana yo koda pa report market kod manon leki koda report ni ketno koda Mikael Aniel Njoka. Ite maroma balang tiyo boke mabalang kanyo nyaka othulu mari mono misom ineno weche upogore koda weche kuma career and pathways nge kanyo gaja meli kodo kwano titi no iroma la beach kanyo nyalo ng'iyo thuolo mano wawuoyo kuom ite mabalang tie penj kanyo inene nitie penj mar jo KJ inyalo kawo thuolo mari mondo misom nyathini nyalo pimo nego pache e counties wa Collins Omulo ndiko report kanyo kotenre koda wechego kumo pogore screwed up spending. A report singles out Nairobi, Kisumu and Kisii counties as the worst offenders. You understand, eh? Counties blamed for high wages, poor development. Correct? Kisumu ni kanyo. Kisumu county ni kanyo. Ni taxes ti choka magagoi makore lach. To teach to kanyo. Kapuoyo. Jatend migawo yes. Matin. Ndusa. To kichoko suru. Kidiro godo. Kichoko suru. Jatend migawo mochung'ne ojende kod kit chwech mar dhano e Sirkand County ma Kisumu Mikael Bich Sodongo biro ka ang'o penjane. Yes. Mito chalo nade. Tena gino bedo kod jalup governor Sirkand County ma Kisumu Laktar Matthews Ochieng' Owili kok kiny to wuok tich. Pod wan kode wuoyo. Obio piny na nito gise chiedho machalo nade. Nyaka thuolo mari isom kaka county osebedo ka tiyo iteno ero mar 17. Iteno ero mar 18 en wach mane momako wang'omba bi otimo nang'o kanyo? Land of blood. Families in mourning as dispute leave death in their wake. Ma en wach mar japuonj manjotongo. Mane en japuonj. Homa Bay County. With boundary battle escalating, long-standing disagreements are turning into deadly confrontations. Weche me matimore to ikano okani ng'ato tiek kodi chor. Si anero ng'at makichwanya to wawacho to atimo nade? Tutieko. Wach makanyo tiek to wana wano siepe. So kuchwanyoru next time and my next time. Nana ma fresh. Actually kae jandiko tamawacha diera. Okay, wach madichiel madikelo to en wacho samoro inoyo inote kele mos ite mambele kanyo kod mwejo ntiere weche mag properties kata mono polo kama tingo ute nyalo yudo thuolo mari mondo mirango weche go eko ite maprayo kod achiel international en wach matimo ang'o matimore Iran wacho kod ni Iran and the US to hold the nuclear talks in Oman. Oman, I'm up showing the Strait of Omazand, Iran, behind a 3D printed manisha of US President Donald Trump. Inyalo rango report market kon mano ite mar apar prario kod achiel.
UN says Sudan and South Sudan violence forcing thousands to flee. Lwenj matimore Sudan kod South Sudan. Magi ni pinje ariyo mopogore. Koro jireni. Achiedh nade mako ga jo Kenya. Mano pog nyaka South Sudan. Yes. Sudan mundo kel. Pod gi chwada. Pod gi dawa. Lwenj mit ne gi yako yawo. Weche mago ala ntiere ite mar 20 kod 2 nyakod Mugajuang nyero thuolo mari mondo mi inon kata rang weche go eko maket kod mago olendo opogore ntiere ite mar 20 kod 3 nyakod Mugajuang eno olendo maket kod mago elni matindo ite mar 20 kod 4 no wacho iluongo nango agaja meli kod kwano kachiro kod akwa kod akwano ibro do ite mar 20 kod 4 lendo moyiedhi ntiere ite mar 20 kod 5 kanyo ka thuolo mari mori non kaka mar Nation Media otimo lendo kanyo ute mago ala mopogore ntiere kanyo inyalo laka ya ite mar 20 kod 7 koni nyaka ite mar 20 kod 8 ite mar 20 kod 9 ya mama otimre nade ya mama goro lalgo aneno kanyo mayane kuma kata tie Moses Odhiambo songa Moses Odhiambo gole kawuono Lukala sub location nje. Ngoma. Mano bor. Mano kuna mwadelo. Ya pero Mugajuang mago mana ya mama goro lalgo kanyo nyalo kawo thuolo mari mondo mi non weche go mag tuke ojuko otimo nang'o kanyo. Ojuka and Neema set for Dubai GP. Gidwa dhi e tuke go eko ma itimre piny ma Dubai tema 31. Checking a teach next aim after setting new 800 meters record which go kuma kinda inyalo thuolo mondo misom weche market kon mago toko bokenieri mar Daily Nation glory and the hard way how Lakers club claimed African crown inge Lakers giki magi joma chwado loth jo hockey yes be inge hockey oche ni adula a little bit rules. I don't know. Rules game again. That's one of the game I enjoy. Now, okay. Now I won't take you to watch. My boys in Maseno school are doing it. I know. Yes. Maybe. You stand near them and they see how they shoot, and you learn some of the rules. Time one games, eh? Yes. You also look at the two go. Mara kama nyo kwa Mugajuang kanye makuru de terwa yue ni romo kuongo bangi yoboke ni rimano mar Daily Nation nyo kwa Mugajuang kike di mabon kechipodu antire kodan The Standard newspaper mabende wadong yonito angoma ntiere Standard newspaper to bende parne dichima kauno dhi bedo koda tok moyiedhi koda jatend migao mochungne weche go mago jende kido kod timbe dhano Sirkand County ma Kisumu ne kai Beatrice Odongo kanyakla koda jalonye weche go mag siasa kod loch kata telo mano Mikael Linda Ogweno chakre sa 2 nyaka thuolo mabiro mbele kanyo kod Mugajuang kikidhi babor anti kod nyawadwa Brenda Agenyo yes kama nanya oyuyo mochoko. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak,
for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod Machini kendo honya kwa mgaji wangu banga moyini roma chuok pole antie kwa nyawa do lungu ni Brenda adlungu ni sasa do awud seme machini telo niri ma wadhi ng'iyo oboke niri mano mar the standard. Brenda ite ma kuongo mar standard. Itamo kuongo mar standard aneno ka wuoyo ka about ODM. Watini ODM cracks deepen. Deepen. Mane ODM cha. Deepen. Omedo makunyore. Orange Party is trying to straddle power and opposition, and the law may not let it. Yes. As quiet talks with President William Ruto, Ruto's UDA gathers pace. Legal experts warn the party is trapped in binding marriage to Azimio that it cannot simply wish away. The maneuver has ignited a brutal internal war, pitting a pro-government faction eager to cut deals with the State House against die-hards fighting to keep ODM from sliding into political submission. With Uhuru Kenyatta's reshuffling Azimio, and ODM risk tearing itself apart. Mane wechi we kuma benintie enyimo bokeneri mar sarano kanyo tipo mar jatendo jende Oburu Oginga kachilo koda Edwin Sifuna jagoro mar duon busiasa noero mar ODM. Inyalo somo ote market kon mano kata report market kon mano. Wach iteno ero mar ariyo en mana wach IEBC face big credibility test amid changes at the secretariat. Mano otembe kod report mabende ne ntiere nation mokwongo kotene kod Mngajwang. Aneno tipo mar majan ni to kaka nyema majan. Yes, inyalo somo report market kod mano iteno ero mar ariyo. Ite mar adek, President Ruto host 12,353 UDA aspirants, those fair primaries. Inyalo neno kanyo ka jatan migao kala jatan pinyo wacho migosi William Ruto koro singo ni nomination sibo team mokuch kendo makare maonge kido kod madoa. Na jotelo gotemo chung. Yes. Hakuna kudeo macho ya mtu. Utapewa utiko kama umesenda. Yes. Na ukisendwa
pia on a fairground mano migosi Ruto wacho ite mar adek kanyo Omtata seeks to stop hospital AGM over missing 9B. Nitie romo moro kanyo monego bendi utithith mapacho ka ibedo go ing'one annual general meeting. Onego bedo Thursday men kawuono. To chunge Omtata okdware nikech nitie 9 billion moro kanyo ma wacho nolal. Chakre gima polili mana kaw moko. Ite mar ang'wen not so fast. ODM links to Azimio still binding. No new coalition yet. ODM wacho ni Azimio pod nitie. Kaluwore gi chike jadiko lero ni kaluwore gi chik ODM ok nyal bedo e agreement moro amora gi UDA nyaka gikwong giwuoge Azimio completely magi wuoge magi were gi Azimio koro ODM bedo oko mar Azimio then ginyalo tiyo kanyakla gi UDA. Azimio enano Azimio is a coalition moting'o kanyo duond buch siasa mopogore. Ing'eni jomoko paro ga Azimio ben party. Yeah. Azimio is not a party. Azimio en riwruok. Party en ODM. Wiper. Mar mheshimiwa DCP. MDG. Wala bose kelo mare kusupo. Ogocho no dhi manye mo. Wadhi lando ne. Modi biro gi mor. Ng'ato nani jafom moro na winjo ka wacho ni Owalo is wallowing. Seriously. I didn't know what that mean anyway. Itemara Beach kanyo and biting hunger keeps learners out of school in where families on the move with the animal to escape biting water shortage and insecurity. Red Cross say over 2 million people including over 784,000 children in dire situation. Kech koro to peke gwenge goeko ma Isiolo machalo kaka Isiolo Turkana so ma osemiyo koro weche go mag somo bedo mapek wacho ni kech maliyo kadano sani koro kaji gwenge kuma Isiolo ebo ite mara auchiel en kanyo Daniel Arap Moi respect to statesman Daniel Arap Moi ipar ne rapar mare no ka picho tipo kanyo nitie ng'eyo tipo ni kinogan aneno to chalo gi Steve kanyo man Steve yudo ng'ama Alfred Kaiga kanyo ma familia mar Joka Moi. The first photo aneno Raymond Moi, his wife Susan and their children. And then Gideon Moi, Yaode Zara Giditi Morapar, then Molo Rose's general manager Paul Koros ni kanyo. Oh. Yeah. Doris Moi. Okay. People with it. And then got flower kende. Kit flower. Itemara blows as High Court holds hiring of TSC boss again. Which mag gwenyruok ma nitie duol mandiko jopuonj tich nitie kanyo bosomo Itemara Boro. Standard Group Indian forge strong media links. Ibo somo weche motenore koda weche mag fwambo kanyo itenwero mar Aboro nyaka Mongojo. Ngite maro chiko waten jinyote mona nganyo. Parents and experts blame ministry TSC as schools run rogue. Exactly. Exactly. Ogamba is gambling. Ogamba is gambling kanyi. Ogamba is gambling. Yes, Ogamba must enadiera makede ni chenro mag somo okbera inya pacho kasa. Ogamba has to stop gambling and he has to up his game. Yes. Itemara par one state scales up cancer screening and treatment to save more lives. Ibo poro ninyo to manye wa ingodi chiengno ero mar tuo mar cancer. Kore wacho no kanyo ni pinyo wacho temo kabisa mondo mi uduoke chien. Yorego ma inyalo duogo do tuo mar cancer chien. I pray for investors, workers as Trump extend ago by 1 year. Ijalo somo report kotende kala pinige koma wako iteno ero maradi. Iteno ero mara par koda chiel. Yes. Wa Safaricom jabane no kantie batite mara par kola ajial kanyo por mga jong tulo mari mondo mi some ero jalo nyeweche makatun ilna kocha. So man, let's work in your dribbling, passing, ball control and shooting. Who is that speaking? Coach. Who is coach? Head coach. And UK. And who look at that? Unye ponyo ngawa. Hello. Uwe Man Steve. Ni Man Steve. Unaweza kuwa good player. Lakini wako ni wa
dribbling, passing, and control, passing, and shooting. So dribbling here, work on how you can confuse. You can do good politics and passing. And Kakonyalo coordinate, passing the ball is to coordinate with the other players. What do you think? That tells you maybe and, ball control. Wamudende paroni Kalonzo nyalo be the president? Looks like. Maybe that is why give me a jatend nini marazimio. Okay. And makura jatendo. According to Cartoon, Uhuru is the head coach. Uhuru can sit. Enemo pango. Uhuru can vibe, you know. Tokoro Man Steve can. Uhuru can't. Uhuru can't. Ose retire. Ose retire. Man Steve can. Koro, according to Cartoon, Uhuru Selmio Steve the ball. The mantle. Yeah, the mantle. But still, any warning. Nyako stop dribbling. Maiso ni poko tekno. Poko tekno. Ini sachela ria deg. Ite mara para kora deg tie penjo. Ite mara para kora deg. Should education principal secretary be fired? Mako vilo ngalinga. Bitok. Bitok. Aende nyumbani. Hata amunge uliza sahi angeshaenda pamoja na the gambling ogamba. Let them go home. Ite mara par ko ng'wen kanye ko ng'ajon weche mopogore kotende kod weche mangima e piny Afrika. Ite mara par kod beach gina weche achiel go eko sigana mopogore. Counties wa police hand GSU officer linked to brutal killing of a girlfriend in city. Why do you kill your girlfriend? And your girlfriend, why do you lead us to kill you? Wacho ni sai mang'eny weche thoth. Wach moro momako wang'a ni Magwanga sus Governor Wanga's feud mounts. Magwanga koro donjo ne Governor Wanga. Wanga wacho ni Magwanga wacho ni Wanga oloro ne simu. Wanga oloro ne simu. To simbo Wanga. Wango maigechi. Wadhi boss. Wacho Magwanga wacho. Magwanga wacho ni Wanga oloro ne simu. Simu to simbo Wanga okidwa wacho nolonge. Machi richo moja ko timne. Simu mar Wanga, yes. To number. But number to sechiwo ne Magwanga. Koro ningo yao simu ne Magwanga moko. Odwok number, to kodwaro gochne. Number 2. Number 2 chino maigeche. To onge gache no wuon. Olor ne office. Chekwatino ni ka bade pod en legitimate DPDG. Olor ne office. Manora biwa yao ne moro. Okunya timo ne uno chien kamano to anti. Good morning Joma Be uchieng nade. Official vehicles. Olor office ne DG yao Joma Be. Joma Be. Mosna uru otete. Itene ero mara par kora be nyagolo mogo jongi weche be komago wala nyalo ka thuolo mari kanyo mondo mirang lipode kata weche market kod ma weche mago wala la ite mara par kora boro ite mara par kora chiko nyakolo mogo jongi nyaka iteno ero mara prario Northern Central Corridors C deals to streamline regional logistics mago mana weche be ko mago wala nyakolo mogo jongi ka thuolo mari mondo mi non gieko. World Sudanese flee conflict to Chad but face physical and mental wounds. Ntie jopiny Sudan masani koro ringo gwenge to kun magi paro ni dio mayomano begido ka weche kutemna nade weche be ntie report ma dibeno mako wangi kanyo lendo mopogore weche mag world kai ano kan penjo kanyo ni what next after Libya later leader son Gaddafi killed by armed gang. Yes. You remember ilongoni na kuna to Mama Gaddafi. The leader mar Libya manone gin. Wode mane paro ni nyalo bedo mutegni weche ko mag politics. Makoro. Leno negi. Magoro la. Some gangs. Ono kipenjo kanyo koro what next? Inyalo nono mano itero real estate weche ntie kanyo ane ite mara payo la boro. Yore yako dawadhe ite mar payo ko chiko. Mana weche geko nyakoro mogo jongi ite mar pradek weche geko mago wala pradek kod achiel gina weche geko mag oil ni matindo ite mar pradek kod ariyo lendo mago wala nyaka pradek kod adek gina weche geko mag lendo mago wala nyakoro mogo jongi ite mar adi pradek kod abiriyo gina wala skunde lendo kata ntie mbele gani nino kata kata kanika ntie kata wana wachiegni Blan Owuor Omega nyinge mogik na osem
the body leaves Jaramogi and dala gini kanya Kabonyo Kanyago Makurichi mano jirani no tokoga majirani Kabonyo Kanyagwal en reru school emeti menyasi no kumeti menyasi no watimo mos ne jago ekoma wido wete watimo mos kabisa and which mag took into written Romar Pradek Kodabirio Drapa to make long awaited return in Davis Cup qualifier nyalo somo report market call manu ine mag Pradek Kodabirio ite mag Pradek Kodaboro what Kipyegon timo nango bende pore mana weche go mag tuke Kipyegon among Superfast Stars invited for Sirikwa Classic Exitwa. Correct. Aido gimamora sports Junior Starlets players dominates Kenya under 20 team. And Starlets are dear. Oh, unajua mimi naona naangalia magoti yao wachezaji mimi nadhani ni wanao. No, I'm looking at their knees, man. Are you serious? Look at their knees. How do the knees look like? Even look even the bagi. I'm looking Amfia Giri. The photo and the look at the knees and look at the face. The face is girl, the knee is boy. Did you notice that? Coach Juma says the game against Tanzania requires grit and mental toughness. A win at home will enhance chance of advancing to the final qualification. Look at the knees again. And look at the face. Good. Congratulations, Team Kenya. Itemogik Tecta Bucks Arsenal and build on magical pace in cup. Arsenal. Negits too. Arsenal wants to Oh, team name so get him. Get him. Oh, congratulations. Money what you move. Where are they on the table? Yes, I know them are better. Get them better. They go Chelsea can to Manchester. Very Manchester. Very Manchester. Okay. Emmanuel James, good morning. Watching you live from Kisumu East. Good. No kwani wachiojo Kisumu East. Yeah. Kisumu East, good morning. Agina nuche mabere koma na inya Emmanuel James all the way from Kisumu East. Nyakore mogi kanye makoro de wagame go yueyo bang ledo mantio boke okinyiri market kon mindi wan kod geno ni kod thuolo machok mabiro mbele kae wadhi bedo kod talk kod wendo ayo wageno bedo kod jatend migawo mochung'ne wechego eko mago jende kido kod chwech mar dhano e sirkand kaunti ma Kisumu mano Mikayi Beatrice Odongo kata sani pod ok wayude sime adier ber Mikayi Beatrice Odongo pod ok wayude sime to up to the last time up to nyoro gotieno nye pod wayude moro no message no biro kata kamano sani simbe ni mteja wa nambari uliyopiga patikani ni wakati geno nyalo bero samoro chajo simbe samoro stimane wanda inowe wanda inowe kocha kata kamano Mikayi Linda Ugweno kago wana studio mara dek kocha taneno ka mos jaber yo mos orito nito wade timbona. Congratulations Linda Ugweno kuom yudo thuolo mondo mi ibi twa kod oganda joka nyanam. Wawegi kanyo kon mga juang ilungan Justice Adoyo. Ilungan Brenda Kenya. Gerkoma.